Jotelo mag sirkal mamalo kod mamoko masiro sirkal omedo jiwo piny ma kaluo kata jopiny ma kaluo mondo osir chenro ma piny owacho timo mag dongruok. Jotelo kanyoro ne lose sach kok mogik mar mama Filgona Yugi en achiel kuom jachung e kom mar Makisumu kod tiko mar UDA nyakla jopiny riwo lwedo ka ok gidong' chien. Migawo mar weche mag tudruok e walo kod jagoro mongirore migawo mar Risa Raymond Molo nyoyuoro e chenrono ka otengi gi moko kuom jotelo mag ODM kamoting'o seneta ma Kisumu Tom Ojienda kod jaod bura magem Elisha Odhiambo. And because we are taxpayers and because government delivers for the people, we cannot be left out as a community. Wan jomo migawo mamalo kucha wasewacho ni wanyaka wati kanyakla mondo wakony jowa. Ka wayudo opportunity waywayo bad jowa to donje sirkal. Jowa moseyudo tije bende migepe mamoko piny ka konywa uru mondo uywa bad joma ni piny. Nitie gik minyalo tim malo kucha, nitie gik ma ok be mwanyalo tim e level mar parastatals ka. Ka opportunity owuok e sirkal kwa konyo kuonde mamoko to jothurwa ka bende nyaka watim ang'o? Nyaka wakony. Gima rach en mana kwa konyo jothurwa ka to wiwa wil gi kuonde moko. Wami jotelo thuolo mondo ti to jotelo bende ong'eyo gimomiyo wayierogi. Ni ging'i ni kasa ochopo ka gibro duogo mondo gikwawa ombulu to wanyalo bedo ni wapenjogi ni to bende nchu timo gik mancho nego bende utimo.